Kalure kod kwan mathoth mano mag jogo ma jatend piny Kenya William Ruto romo godo mano e kar jot mare pile ka pile nikech wang'eyo ni yando romo kod pile ka pile romo kod jotelo mawuok e gwenge mopogore opogore yando romo nyaka giro were penjo mabende sani koro ringe e pacha rawere mathoth mane waneno ka ne odhi kar jot mar jatend piny giduto ne gibedo ne print negi kata ne ogone gi chapa oboke mag invitation kosenang'o nikech wacho ni oboke makamago bendo kena tasa mokalo ka nyaka gibed printed e quality mamalo ahinya. Erokamano Joyce, mo erokamano kuom luongo ka mondo wa gol pachwa e gik ma dhi mbele piny ka moso kalure gi kaka tend piny manitie sani tiyo gi omenda ma jopiny. Adona yie gi omera mosewuoni ok ambo kabuok kineno ka sirikal tiyo gi pesa e yo mok ni kar but gima buoga ni kila odiochieng' kodiochieng' ka chieng' dhi piny to milion 2.2 oseket thenge mar timo printing. Tapenjora ni kwani sirikal timo romo pile gitimo nikech gocho ni mago pesa mitiyo go e oro invitations kata riembo programs maka gi kacha but sani wane digital era kata cabinet meetings kineno tinde ok megi hard copies. Tinde cabinet meetings gibede meeting to kila ng'ato nigi iPad, kila ng'ato gwela gimore, gwela screen. Koro penja to pesa ni itiyo kode timo ang'o? Adieri manitie ni pesa ni enana ni koro ok nyal yang'nwa ni timo kode ang'o exactly but ok ti kode generally e timo printing no. Kech kata ken printing ok nyato ni you print copies worth 2.2 million daily. The government does not invite people daily. To nyithindo rawere miluongo state house kata the other time luongi cha invitation not team through members of parliament kech mobilization no and I know information no before that meeting members of parliament Nairobi came not mobilization no to they were not doing mobilization no through invitation ne ondik negi barua ni biuru no los negi group members of parliament luongo jok mag lieutenants gi loyalists gi ema dhi kacha to kane gidhi kacha ginbe giwuon no gibed kata piny nena miel gi shere the whole time to jodhi dala. Koro sirikal onego bende nyisowa ni pesa ni watimo go printing to print go gik makama to gimiwa kwan breakdown ni makelo 2.2 no but king'iyo kaka piny dhi sani taxes and the cost of living priorities make sirikal ok onego bed ni wacho ni wuok kata wacho ni wan watimo printing at 2.2 million sani ma capitation jopuonj owuoyo nyoro gidwa loro school principals threaten ni gima nyithindo chame school onge king'iyo hospital jopiny ok nyal yudo thieth e yo malong'o SHA pod ok nyal tiyo malong'o to yudo ka sirikal wacho ni 800 million itiyo go annually e timo printing mano misplaced priority ma nyaka sirikal tend sirikal manitie sani motelne gi jatend piny William Ruto nyaka readjust mondo ging'e ni to what can they do to sort out that mess. Beno Nyacha in korka